makare machiegni ahinya Chef Rose okinyi makawuono. Erokamano. Inyalo pakori nagi dende kalori ni mae mokwongo mabende atedo kodi Ramogi TV. Kuom nyinge luonga ni Chef Rose Aoko Otieno. Yes. Asewacho ni kawuono wadwa tedo chiemb okinyi ma en breakfast kaachiel kod chiemb migago. Wadwa chako koda tedo chiemb okinyi. Chiemb okinyi kawuono en ang'o ma ilosonwa modwa tedo? Wabro tedo nduma gi rabuon. Yes. To nduma gi rabuon maneno ka wantiere godo kae okinyi makawuono Chef Rose. Aneno ka gin nduma mabende isechwako kaachiel kod rabuon mabende isechwako. Tang'eyo ni thoth ji seche moko kuonde ma gidake ka gitedo kata nduma ka wachako kod nduma to gikwongo gigolo kata tok nduma no e yo makare. Mari tang'o momi tedo kama. To itede nade be? Achwake aketo pi maliet, aketo pi e kendo, awe ochwakre for dakika 45 pi. Asto aketo nduma, inyalo keto gi kamoro achiel kata mopogre kaka idwaro. Lakini ana prefer na ket gi kamoro achiel. Lakini rabuon bro chiek piyo. Koro kosechiek igolo timiyo nduma time ne mar chiek. Kamane kaka iwacho matiende ni ang'eyo ni thoth ji katedo kata nduma katedo kata rabuon to gitedo gi kuonde mopogore. Ang'o momiyo mari ni en itedo gi kumoro achiel pono no kidwa lilo sufriche mang'eny kose nang'o? Ok lilo sufriche. Wachni kin gi haraka. To inyalo decide iketo gi paka kamoro achiel. But ipar ni gibro chiek at different times. Mae bro kuongo chiek, mano bro chiek baadaye. To bende penjo ma adago mar penji bang'e ni ponono nyaka Ramogi jwang maneno okinyi makawuono nyalo penje. Wacho ni kichwako nduma mari kata kichwako gi rabuon mari tikuongi keto pi maliet e kendo mari. Iketo pi ichwako pi. Iketo kata mang'ich. Pi mang'ich ichwako mondi. Ang'o momi ichwako mondi tang'e ni jomoko ka gitedo gin gi keto kata nduma gipore chumbi to giole pi ka gikete e mach. Pogruok bro ni pi mang'eny bro donjo. To makiketo ni ichwako pi ichwako pi mondi kiketo ok bro donjo pi mang'eny. Koro bro bet mopogre kabisa. Miketo pi bochwakre gi iketo nduma gi rabuon ka ng'ich. Ka gi pi mang'ich kamoro achiel. Nyaka Ramogi jwang kaka pile nyisi ni tedo pogore mana kaka ing'isa kae kod jatedo Rose owacho ni en to kinde ma otedo nduma mare kaachiel kod rabuon mare ochwako pi maliet mondi kosechwako pi maliet eka okawo nduma mare kaachiel kod rabuon to kete iye. To king'isa nang'o momiyo magi gi itedo ma ok ipilo kata ok igolo tokgi. Tang'eyo ni thoth joma ng'eny kata kapok gitedo nduma to gikwongo gipilo tokgi mondi eka gichwako gi. An abro wacho ni ahero gi kama nikech wach ni adhi kamoro. Akia kaka ihandle same ginene. Samigolo toke. Akia kaka ihandle, akia hygiene kaka nitie. Koro abro prefer ni kila ka gin gi ngozi ne. Tabro golo pote kenda. Mano kisechwake ka intire koda. Makata an kamoro na abro prefer anyiew mani pote. Nyaka Ramogi jwang kineno en nduma mar mabende osechwaka e makar. Nduma kaachiel kod rabuon bende oted kanyo makar. Chef Rose nyisa kae ni en ohero tedo gi ka ok ogol tokgi kata ok ipilo tokgi kata ok iyiedho tokgi. Kalore no wacho ni kamane kaka ohero kalore no ng'eyo adiera ni oted gi yo makare. Kalore ni ma en chiemb okinyi ok wanyal bang'o rabuon kamano ok wanyal bang'o nduma nyalo deyi. Bro day that's for sure. Koro wabro escote gi pineapple and mint juice. Koro pineapple mano freshly cut mananas gi doluo mananas. Akiani iluongo nang'o gi doluo? Ulongelonga ni mint. For now. Koro mananas no fresh kaka entiere no. Koro gola pote maber ting'ade pieces maber tikete blender. Aiketo gi mint. To blend pamoja. Okay, add anything. Kiki med sukari, kiki med ang'o, just the juice. Nyaka pio kwa mede. Ena juice no. Mananas no wuon gi pi mare. So mano emwatiyogo. Okimed pi, okimed sukari. To pono ni nyalo ang'eni iseloso juice moro bende inyalo mana tang'o kaka ochalo to koselose yo makare ma kaka iwacho ni riwo gi e yo maber kae to onge pi moro amora mimede. Bende nyalo ng'iswa ni ang'o momiyo ok mede pi e kinde ma bende iloso juice ni machalo kama mana kaka ineno kanyo mano koro juice mar mananas ma bende oselos maber
mabende oriw kod mint. Yes. Kamane kako bro chalo. Koro kala mar majano mano mar mint no. Mint ma pod wakia gi dholuo no wabro timo utafiti wabro ng'eyo. Koro obro chalo kamano. Yes. Koro kiwacho ni I add sukari obro bet mamit ahinya to ji mang'eny okwero gik mamit. Koro iwewe to wang'e maber mananas ni en gi sweetness mare. Yes. Koro mane mwadwaro kwadwa extra. Wadwa natural sweetness. Emomiyo koro kwabro medo sukari, kwacho nwa medo pito, kwabro ketho taste. So wawe mana kaka intiere. Koro mana kaka nduma marwa ni be koro kaka waseloso. Wanyalo mana keto gi kumoro achiel kaluwore ni ponono jogo manenowa. Bende nyalo bedo no lap dhogi ndong sani gipenjore ni to nduma motedgi moko gol potgi to koro gichalo nang'o. Koro nduma gi rabuondwa gi wadwa miye taste moro. Koro gima wabro timo, wabro golo potgi. Igolo potgi. Wabro golo mana gi pala. Wabro siemo nigi. Wabro siemo nigi. Wabro golo potgi. Ai wabo ng'ado gi pieces. Timo ke ber ka inyiso ji kaka itime. To bende ber ka gineno kaluwore ni jomoko seche moko kosetedo to kia ni gitim nade. Ing'ado gi kaka ine ming'eyo kose nitiere kido ma iniero ng'ado gi go kaka jatedo roast. Inyalo decide ni ng'ad gi round kata inyalo decide ni ng'ad gi kamano. Koro ine miero. Kawuono tabro prefer nwa ng'ad gi rings. Yes. Koro wagolo pote monde. Amba nyalo konyi golo pot moro be ka wadhi mbele. Igolo pot gi makare. Mano inyalo tiyo mano ga. Ineno ni kabro bet mayot. Mayot ni. Koro iwacho ni kawuono wadwa ng'ado gi round. Koro igolo pot gi maber. Igolo pot gi mondo mi koro pot gi ni koro joma ne penyo ga okay inyalo chamo bora iluoke maler. To ng'ato bende nyalo bedo ni neno wacho ni en ber mane ma yude dele kinde michamo chiemo makamago kinyi. Wacho ni kawuono wachamo nduma kaachiel kod rabuon. Ber mane mokele del ang'e ni in kaka jatedo pono ni ing'eyo weche makamagi. Iwacho ni nutritional benefits gin kaka mane. And very very rich in fiber. Maber malich. Yes. To fiber no to konyo del gang. Bro mi okay. Sweet potato ni wakata moluonge ni rabuon. Obro konyi, obro mi teko e del. Yes, obro mi teko e del. Aya, obro miyo, you know, samidhi. Agino ni agole maber, kose podo nego be agole molo. Maber kabisa. Lakini ing'e to jomoko bro wacho ni mach gola. Koro igole maber. Gole maber. Nyakwara Mogi jo ageno ni agole maber kisechwako nduma mari makare kacha, ichwake gi pote tigolo pote oko kendo bedo chiemo maler ahinya. Ae koro mano koro isegolo koro style mwadwa ng'ade go wadwa ng'ade circles kama. Iwacho ni lure kod kaka ng'ato dware. Inyalo ng'ade maboyo boyo kaka idware. Yeah. Koro kawuono tiwacho ni wang'ade round kama. Akia kadhi ng'ade maber kalure ni bo ochiek maber ahinya. Ochiek to chiek. Kineno kogere kamano mano to chiek maber. Nyakwara Mogi jo mana kaka ineno manduma marwa mabende koro ne aneno ka dhi ketho gini roast kalure ni ne makawuono. Ineno koro kineno ni kitemo ng'ado matindo to gibet gibwasre. Koro tem increase size ne. Matindo na pilo gi matindo ahinya. Kama to sa koro tem medo kado koro ni ng'ado gi ka koro tem matin. Atem ng'ade maduong' moloka. Tem mulo mako. Tema ne kalure ni ine makawuoni puonjo watedo, ine makawuoni puonjo ji kako nego bed ni gitime kisetedo nduma mari makare kae tineno kaka ilose maber. Okine ka ine makoro ijatedo maber. Kae to iloso gi makare kamano. Maber. Nyakwara Mogi jo mana kaka ineno ma en koro rabuon marwa mabende koro waseloso maber. To koro ang'e ni imbindi idwa ng'ado mari no makare. Intiere nyaka kaka ikete san kiseng'ado gi maber. Wamba atem rane kendo kanyalo ng'ade. Aketa ka dhi ng'ade makare kose pod odhi barre. Atem. Itemo. Itimo. Kose ng'ado. Koro nego be ni iketo gi e sane yo machalo nade. Ipango gi apanga maber.
maber. To mana kaka inyisa ni iwacho ni rabuon nitiere kod fiber. Ober kichamo kod jite kose po nono nitiere jomoko ma ok onego bed ni chamo rabuon. Ma ichamo gi jite. Gitemo gi jite. Yeah. Onge ng'amo bedo restricted ni ok onego gicham nikech ichame gi jite. Yeah. To nduma bende ni wantiere go kae. Nduma ka achiel kod omuogo seche ma bende koro iseloso maber. Bende itimo gi atima kaka iloso gi yo makare kose gin to kaka ing'ado gi opogore. Mana kamano. Mana kamano. Kwa nyalo mana timo mapiyo piyo kalore ni chiembo okinyi onego bed ni watedo to chiemo no mar migago. Bende ber ka watedo ma to koro bende ilose yo machalo nade. Mabe ipoke apoka mana kaka no poko morocha. En bende ilose alosa makare. Ikuongi ng'ado kuonde ing'ado edges go. To bing'eni penjo machielo ma ji nyalo bedo ni penjore kinde ma bende dhi nyiewo nduma mari e chiro kacha. Nitiere nduma moko ma seche moko kinyiewo to kichopo go de ot tiyudo ni gin nduma ma igi seche moko nitiere kod pi mang'eny. Inyalo fwenyo nade ni nduma mari ma idhi nyiewo kacha ber ma okang' bed kod pi maber kose luore kod kaka idhi tede. Gimo kuongo kwanza kata kidwaro nyiewo kata law wachni kidwa nyiewo law irango kwanza appearance ne kaka chal. Iranga appearance ne monde. Nitie moko makata kineno ni ma kata kitedo. Yani kata kimlo to teka kabisa makata kineno ni ma inyalo tedo bited ba kos chiek. Koro irango kaka ochal appearance ne kaka chal. Aya asto kendo inyalo diyo. Inyalo kata ng'ado some piece mondine. Yes. Mano seche midhi nyiewo kacha. Samidhi nyiewe, yes, kapod numucha. Yes. Akai to koro kisechopo kode ka itichwake kaka iwacho cha mar mondo mi kik obed kod pi mang'eny. Ichwako pi monde asto koro ikete bang'e. Yeah. Aka bende nduma naneno ka ochiek makare nyochalo nduma cho miwacho ni omokore kichamo chalo gima nitiere kod mogo iye. Kalore ni chiek bo chiek maber. Time momiye time maber mar tedo. Yes. Kise ng'ado gi be koro makoro iluongo ni kaka onego bed ni isave kiselose makare. Iluonge ni plating. Mae kaka koro isave maber nyakora mogi jo mana kaka ineno makoro en nduma marwa ka achiel koda rabuon makoro chef Rose ngisa ka ni osetedo maber kosetede tikete e san mondisore makata kitedo ne ng'ato to kungo yudo appetite kata kapok ochako chiemo kalure ni kit kako ket ni chiemo e san kacha ler kendo ineno maka chiemo luongi kata kapok ichako kata bile. Kisekete kama e koro Rose koro akeni koro watose Pokatieko kode. Tossing no tiende nano. Tossing mano tiende ni itedo mana matin. Ok ited no chiek, osechiek tu. Itedo mana matin mondo mi medo go ndhadhu. Nyakora moge jong koro wadwa toss. Ang'eni jomoko nyalo penjore ni tossing ni to en ang'o kata an kanyo obaga matin kata kamano wantiere kae kod jatedo makiluo chenro makamae kisechwako nduma mari ting'eyo kaka watimo isemoko mach. Asemoko koro warito pan no oyud liet mana matin. Aso bro keto mo mana matin ok waket mang'eny. Mana matin. Kiwacho mana matin ng'ato nyalo penjore ni en matin pono ne en kijik achiel kijik ni ariyo koso nego bed maromo nade. Kiwacho ni mo matin wantiere kod mo marwa kae. Pan be iwacho ni mako mana liet matin. Mana matin kiko bed maliet kabisa obed mana matin. Alafu kamano. Waketo kijiko achiel, ariyo, adek oromo. Mano romo. Adek kende. Pan marwa bose mako mach. Osemako mach. Mana matin undo beda maliet mana matin. Iwacho ni ber mar tossing ni en mar mondo mi omede ndhadhu. Omedo ndhadhu to be omedo ler mare. Yeah. Atokoro tossing aneno ka pan wano chal no semako mach makare. Ine jatedo koro itimo nang'o? Koro idwa kijiko ni maonge wach. Ay koro itose mana iketo gi aketa ipango gi apanga. Iketo gi aketa gi teka mana. Ipango gi apanga maber. Nyakora moge jong mana kaka ineno kaka pila nyisi ni kit tedo pogore. Jomoko nyalo bedo no osechwako nduma margi, osechwako rabuon margi ka gisechwako to gichamo gi achama kamano. Kawuono wakelo kit tedo mopogore ma kisechwako nduma mari kaachiel kod rabuon mari to inyisa ka ni itos gi iketo mo matin e pan mari timedo gi mana ndhadhu matin kata kamano anga mi duoko ni koro dhi bedo machalo nade. Dakika be imiyo gi mana dakika nus dakika tiloko.
Ok onego bed ni giwang'. Ok onego giwang'. Nus dakika tilokogi. Ineno koro kitgi opogre. Opogre gi kaka ne gintiere before. Koro mana nus dakika tiloko. To be koro onego bed ni ok mach be oketne mang'eny. Mach mana matin. Teka ni iseketo mach mi hit pad bas. Koro mana matin. Mana mach matin. Tiloko. To bing'e ni jomoko nyalo wacho ni ma iketho nduma. Ber ni mar toasting kopogore kod medo kata ndhadhu cha bende en ang'o? Kiwacho ber mar kete e mach kanyo mar mondo mi omak mach matin. Anyakora mogi jo mana kaka ineno koro ma en nduma marwa ma bende koro waseng'ado makare to bende koro omako mach mana matin. Ok ochieg mowang'. To bende onego bed ni seche ma ochieg kamano to ibedo mana kanyo standby kalore ni kata kimiyo wang'i matin to nyalo wang' molokre malare. To jomoko kohero chiemo ma bende mowang'. Koro kamano nyiso ni koro giseromo. Aneno ka mana kaka isewacho ni sani to koro kalagi be koro pogore. Bro pogre gima. Nitiere kind nduma ni ma bende pok oket e mach kaachiel kod mae ma bende koro waket e mach kata gi salad matin mar mondo mi Chef Rose nyisa ka ni iluonge ni toasting. To bende rabuon bende itimone mana kamano. Iketo ne salad matin gi mach matin. Kise keto kamano Bera kiketo gite to bende aneno ka pan mitiyogo no ok en macha mamoko. Kare ni seche moko kiketo kanyo to nyalo kata loki kata nyalo tamore lokro. Ma iluongo ni non-stick pan. Aneno ka koro en bende iketa kamano. Gimbe imiyogi mana dakika matin. Mana matin giwang'. Mana matin kabisa. Atokoro Rose bende nyalo nyiso ni in kaka Rose ni chako tedo nade kata bedo jatedo ni ema en lek mari kose ponono ne nitiere kod gima chielo midatimo. Kano ni chendo ni bende watedo kwa goyo mbaka. Tedo ni en option mar ariyo. Option ni mokwongo ponono. Option mokwongo ne en bedo ka wang'iyo gino kik chiemo wang' no waka wagoyo mbaka. Option mokwongo ne en nursing. Tango mano timore. But kaka nadonjo high school, natimo subject miluongo ni home science. Ayudo ni home science en utedo mang'eny. Koro nabedo gi interest ma ni adwaro tedo something ma ng'ato nyalo enjoy. So I ended up ni option mara ni riyo ni overtake mokwongo. Koro I end up ni itedo koro. Option mara riyo manin an bedo chef. Koro obedo na mokwongo. Koro natieko high school, adhi somo tedo. Yes. Atimo course mar diploma. Mano atime for 2 years. Yes. Atokoro ng'ato nyalo bedo ni penjo ne to koro kitedo mane miero kata chiemo mane mapono ni yero tedo ne ji ma kotedi to wacho ni yes kawuono amor ni Rose ma tedo no. African cuisine. Mago gin madala. Rech giri. Magi, Emaneno kaka wuono bende losonwa kit chiemo gokinyi kendo ang'e ni ing'e lose kido mopogore. Bende koro aneno ka giseikore makare kata rabuon marwa bende aneno ka koro rangi mare olokore ma koro aneno ka koro sura gi bende olokore makare. Anawinjo ka dhogo osechako chaya koro. Matiende ni koro sei. Koro kwang'iye iwacho ni onego bed ni ichame gi juice mara pineapple and mint. Yes. Koro kani wakung mae wami joneno magwa duoko mondi ka koro wated migago kalure ni kawuono ne wachamo chiembo kinyi kaachiel kod chiemo no mamigago. Yes. Koro koseikore makare kamano. Koro kamane kaka itere kamane kaka mbele mar ji. Yes. Ai koro wanyalo bilo koro. Koro fork, knife. Koro bile alafu juice be ni kae. Juice be rinu aseketo kamar. Anyakora mogi jo mana kaka ineno koro adami duogo kaluore ni. Awinjo komit. Kido be kaka itede bende opogore. Mit mar atari. Juice be nyaka koro wami joneno magwa duoko. Awinjo ka en mana gima na last element. Gimint kende. Onge gimomed. Mana riyo got kende. Nyakora mogi jo mana kaka ineno. Mane chiembo kinyi. Mabende Chef Rose nyisa ka ni kichamo.
tibedo koda teko kata roteke mag dendi nyalo bedo ni medore ahinya kaluwore ni mano en rabuon kaachiel kod nduma ma bende watedo gi juice marwa mar mint. Kopogore kod mano bende nonego bed ni waloso chiemb migago. Mano en chiemb okinyi ma bende koro waseloso. Chiemb migago koro onego bed ni waloso ang'o Chef Rose? Mano wabro loso tilapia. Tilapia en ngege. Yes. Ka bende ang'iyo kae wantiere kod ngege marwa ma bende moko gi koro wanyama keto tenge. Wanyalo keto tenge mago wasitieko go. Nyakwana Mogi jo mana kaka ineno ma koro en ngege. King'iye en ngege ma bende wang'e ler. Ochiele ma kata king'iye ober omit oneno mamit maratari ka bende akia ni kawuono Chef Rose dwa tedo nwa ngege ni kido machalo nade kaka pila nyisi ni tedo pogore kata kamano dwa lero nwa ni en to mare ni otede yo machalo nade. To dwa tedo ngege wani e yo machalo nade Rose kawuono. Mae wadwa tede wet fry. Yes. Wet fry matende ni onge soup wakete soup ikete kado maber. Ikete kado maber. Yes. Kisechielo nyanya mari gi kitungu makare. Kiseketo nyanya mari gi kitungu ikete ti imiye time ochwakre ba odonj iye. To ang'e ni rech ok nyal hadh kamano. Watede gi kuon. Ok dwa chame nono. Mara kaka wacho ni kawuono tede gi kuon. To koro kwa dwa chako tede, ini chako gi tim ang'o? Nikech wang'e ni kuon ok budhga. Ok en gima tek long tedo. Koro wabro kuongo gima wakuongo gi rech. Wakuongo gi wet fry wani. Ai wamiye time samo chiek cha, samo ochiek mos cha. To kuondwa dhi mbele. By the time otieko kuondwa rech osechiek. To koro rech makame jomoko ponono onkuneno rech maduong' kama nyato seche moko gi kia kaka ilose. Rech makama kisegolo kata e chiro kacha onego bed ni lose nade kapok iwang'e makoro kok iloso ne soup kido ma bende dwa loso no kawuono. Obro biro konumu of course. Obro biro konumu. Koro ibo luok idhi nyalo nyiewe kose luoke kata nyalo decide ni inyiewe kaka entiere to ibiro luoko. Ji mang'eny prefer ni giluok kendgi nikech gikia hygiene kuma ng'ano okale omule kapoko ginini kapoko handle he. Bende nyaka iket ler mbele. Yes. Ng'ato nyalo tedo ni gimoro kiwuok aja to koro imuri miketa ne tim nang'o. Mikia kaka gitim. To koro ka rech marwa iseloso maler kama. Koro kisenyiew rech wach ni koro nuwan wadwa loso wawuon. Koro wabro dhi twanyiew rech kuma wabro dhi nyiewe. Ing'ade biluoke bigol iyago maler bo bed maler. Aya ibro keto ibro tede nite joma tiyo gi karaya nite joma tiyo gi sufuria mora mibro tiyo go mante available. Yes. Koro ibro chwako reji kanyo. Iketa mo maber. Kikene mo mathis kikene mo mang'eny be. Mana mo ma kawaida ma level maber morome maber. Ai koro ichwaka maber. Kisechwake to koro ikete thenge. Maybe nyalo dwaro tede immediately kata much later. Koro immediately nyalo ikane kana maber kuma ok obedo exposed. So koro ang'e ni tedo migago bende ng'ato nego bed ni chako tedo chon. Gik mitedo godo bende nego bed ni chako iko chon. Yes. Kawuono rejwa ni kati wacho ni wadwa tede wet fry. Matende ni nitiere kaka idwa chiedho. Jomoko wacho ni da chiedho i soup kata idwa wuotho e soup. Kawuono da lose kata nang'o midwa tedo godo. Koro wet fry wani obro tiyo gi nyanya. Wabro tiyo gi kitungu. Mabe naneno ka wantiere ka gi nyanya gi kitungu wan kata gi garlic kae. Dania be wabro kete. Yes. Ato koro nyanya gi kitungu inakia ni in kaka jatedo Rosso ing'ado mari yo machalo nade. Mago wabro siemo ni gite. Wanyalo mana dhi mbele kose nitiere gimidwa ni wachak godo. Wadhi chopa kanyo lakini nitiere wadwa tiyo gi something special miluongo ni konkase. Tomato konkase. Anakia ni konkase ni enang'o kata kamano kaka pile awacho ni kitedo pa akiana yele konkase. Yele onge wach. En konkase. Konkase, tomato konkase. Iluonge ni to onge nying moro amora mar dholuo. Ong'ere ma kaka konkase. Nyaka Mogi jong ma en tomato konkase. Lakini wanyalo miye nying kae be onge wach. Suone ni tomato konkase ni ma e siri mari kaka jatedo kose nang'o. Mae mineno ni en mana nyanya ing'ada kitungu maber bichwaka maber biketo nyanya mang'eny. Koro nyanya mabro beto mang'eny. Koro nyanya ni emitedo. Koro kisetidate maber to ibro blende. Iblend to obro golo ni soup. Mano.
Emano. Iwacho ni inyalo mana akia ka ji owinji makare. Iwacho ni en kitungu gi nyanya. Kitungu tira nyanya no mitedo kuri longe ni tomato con kase. To seche moko ng'ato nyalo penjo neno nego be ni tede kuom thuolo maromo nade kaluwore ni seche moko tomato onyalo bedo ni seche moko iteda kuom thuolo matin kose nego be ni tede kuom thuolo maromo nade. Dakika 30 orome. Mano kichiele achiela maber mar mondo iwe awe ochiek maber dakika 30 orome. Nyakwara Muge jo mana kaka ineno ma tomato con kase. Kata kamano kaka pilacho ni chenro matedo gi chiemo wapuonjore tedo gik mopogore opogore. Kawuono wadwa tedo rech mabendo ted kod tomato con kase. Inakia ni onono intiere kod dhok moro miluongo godo tomato con kase mari michielo ot kacha. Kata kamano mano dhok mabende jatedo Rose nyisa kae ni mane kaka en oluonge. To koro aneno ka intiere kod kitungu mabende wang'e donga ahinya. Kitungu mari in kaka Rose ing'ade yo machalo nade? Abro prefer na ng'ade matindo tindo. Matindo tindo. Emo omiye time ochiek maber. To chiek pia piyo. Ochieg piyo. Piyo, yeah. Titiyo kod kitungu maromo nade? Nuso romo. Nikech kae konkase wani banu wakete kitungu. Koro kwa bro keto kitungu mang'eny ka. Mana nuso romo. Iluongo ni an mane gwach ma kawuono awuok godo manyien e chenro matedo chiemo iluongo ni tomato con kase. To bende koro kwatiyo gi tomato con kase bende koro angwa mede nyanya mamoko kose tomato con kase no kende. Wabro medo nyanya. But koro wabro medo matin nikech mano tayari nigi nyanya. Yes. To bende en nyanya kalore ni nyanya bende miwacho ni keto kacha mang'eny. Mano kore kaka ining'ade kitungu mari. Koro ma luongo ni finely chopped onions. Nyakwara Muge jwang ing'isa ka ni ma en finely chopped onion. Akia kamba nyalo chope kaka chef Rose chope kae kata kamano anyalo keto ni kitungu bing'iane. Bora king'ado gi matindo tindo. Matindo tindo. Jatedo ka jatedo ng'eyo kaka en mong'eyo ng'ado kitungu mare kinde duto. Kamane kaka ing'ado gi maber. To koro kiwango mar kitungu ma ng'ato tiyo godo lure kod rech mo otedo kose inera tiyo kod kitungu maromo nade kinde duto. Bro lure gi kiwango ma mitedo. Kaka karo marwa ni kwatiyo gi nus mar manon godo cha mano boromo. Nikech bearing in mind ni kae benwan gi kitungu koro nus no bro mana romo. To koro aneno ka to nyanya to be dina konyi ng'ado nyanya kalure ni wadwa ni wated piyo sakik mayo wangwa. Nyanya to seche mitedo tiero ng'ade yo machalo nade? Obi ng'ade matindo kama. Embi ng'ade matindo. Mondo chiek piyo. Koro kamane kaka iwacho ni luonge ni finely chopped. Finely chopped. Koro Muge jogi in seche mitedo ot kacha ing'ado kitungu mariyo machalo nade. Kawuono ing'isa kae ni Rose ohero tedo kod kitungu ne mabende ong'ado matindo tindo mar mondo mi ochieg piyo kopogore kod chiek mapiyo. Akia ni jomoko bende wacho ni gihero kitungu ma ging'ado matindo mar mondo mi nie kinde ma itedo ponono kichiemo irom kod kitungu kikirom kod nyanya. Ma koro seromo makare kamano. Mano koro seromo. Ma kitungu ni oromo. Ma oromo. For now nikech be sama wawangwa ma oromo. Koro bro keto mo. Mo be koro waketo marom nade kalure ni rech marwa bende wase chielo maber. Osekete mo en kata gi mo. Koro mo wabro keto wategi maduong' ni jiko maduong' mar tedo. Iole mo marom nade? Mane kiwango mar mo mikete. Mach be isemoko kacha. Mach be isemoko. Pan be obed maliet. Ato akia kunego be ni watiyo kod kitungu saumu be ka watedo. Kitungu saumu be itiyo godo mana matin kabisa. Kitungu saumu to koro ber mane ma ng'ato yudo e kinde ma koro tedo godo. Kitungu saumu sana kelo ga taste moro mopogre tu kabisa e chiemo mopogre ma ng'ato ko mi chiemo moted gi kitungu saumu gi moko tegi kitungu ibro mana winjo pogruok bro kelo ni a very different taste. To koro kaka iwacho ni watiyo kod kitungu saumu matinde ni en ponono kiwango maromo nade? Achiel kendo romo. Koro in kitungu saumu mari iero ng'ado machalo nade nikech jomoko ponono
nitiere kod panya kacha ama ponono gi girego god iluonge ni pestle and mortar. Mani ni to koro itimo nang'o? Mara ni a prefer ga ni gima tedo atedo gi katedo nitie gik malongo ni vegetable cut. Koro ma vegetable cut ma ilongo ni finely chopped. Koro a prefer ga ni machako go e matieko gote. Ka gin magi to kila kitu bedo mana matino. Koro ma bibo imo ngado. Ma be ngado the same way. Anno ka salad maro osechiek kacha. Koro kitungu saumu bende koro wang'ado matindo kamano. Waketo akaito akiani ber ka bende kalure ni saa nyalo mayo wawang'o. Seche ma kalure ni wantiere kata kod kuonde mag tedari akia ka wanyalo keto pi kuon bende odhiga mbele kod chiek. Kalure ni saa kik mayo wawang'o. Anyalo ng'iyo ni kitungu sama koro mano koro an ng'ado mano seche moko nyalo chama. Aneno ka be mana kaka iwacho ni odhi chiek mapiyo. Ae, wang medo kitungu saumu. Kitungu saumu wacho ni iero ma finely chopped. Wacho ni gin vegetable cuts. I prefer gana to use the same vegetable cuts. Keri nyanya bet kamano, kitungu bet kamano, teo bet kamano. Nyanya bendi intiere kod kaki ng'ado mo. Mana the same. To gino ma bendo nego bendo waparo ne ji. Nyanya mari seche mitedo godo bende nyaka luok chuth. Koro mage na luoko. Kitungu mari bende iloso maler. Koro inyalo maga gik mane gilos even kapok kata iloso nyanya ni maber, iloso kitungu ni maber. Anything mibro tiyo go iloso mana maber. Akia ni onego bed no chiek machalo nade kalo ni jomoko ponono dwaga ni gibed marabuor mari akia ni bedo nade king'iye kamae bora kiko wang onego bed ni loki kinde olok nyanya bende koro watiyo gi nyanya maromo nade nyanya obotiyo ga chiel nikech wan gi moro cha konkase tomato konkase tomato konkase ni akia ni ambende abia teme ani wacho ni tomato konkase kiloso en kitungu gi nyanya ma koro iketo mang'eny alafu koro waketo nyanya wa Anyakora mogiyo mana kaka inene wasetedo chiembwa mar okinyi kani koro watedo chiembwa mar migago kaka wuono watedo rech mano rech mar ngege kaachiel kod kuon bel ma bende ipuonjo watedo kae ka bende chef Rose nyisa kae ni gino ma opogore kod gino ma otedo en tomato konkase ma koro wadwa keto kae wadwa nyiswa ni kete koromo nade kata ka nyanya ni osebedo nade kose to wewe mana matin wewa ume mondo otore maber Ato bende kalure ni onego beni watedo mapiyo ber ka waketo nyaka pi kuon bende mar mondo mi ochak bende dhi mbele kata ochak ikore kata ka koro nyakora mogijo mana kaka ineno wadhi mbele kod tedo kawuono osepuonjwa tedo chiemo no mar okinyi sani koro watedo chiemo no mar migago kaka pile nyisi ni kitedo pogore ine kinde ma itedo rech mari mar ngege itede e yo machalo nade kawuono ero koro watedo mopogore mana kaka ipuonjowa kae kod jatedo Rose mano koro waseketo piwa makuot dhi mbele koro warango marwa ni nyanya wano koro chalo nade koro kako chalo osechako tore ni koro waketo marwa ni ochieg kamoro achiel chieg kod tomato konkase ikete maromo nade to tomato konkase ni kiselose inyalo lose alosa mang'eny e ot kacha tikano maber ikane yo machalo nade kin gi fridge tikane fridge kionge fridge be nikech en nyanya okethre piyo koro kionge fridge to teda yes but gigine matin kikikete mang'eny ai koro ikete kuma at least at room temperature mano kiwacho ni kionge fridge inyalo kete kuma oko nyalo tero bi nyalo tedo ok ni kata kuni ionge fridge koro kinyal itede lakini koro okikete mang'eny nikech okethre piyo koro ber mane ma nitiere tedo kod tomato konkase ma watedo godo kawuono ni kalure ni nyanya marwa bende waketo kanyo tomato konkase ni kono nitiere kod lokruok mane e chiemo kar soup obro bedo gi soup maber nikech iparo ni isetede bi blend bi miye time koro soup ne bro bet maber keep compare gi nyanya
Ma okay. Moki. Yes. Tedo mondi. Ay koro chumbi wabro keto. Chumbi keto marom nade? Ojiko matis. Wanyalo jone na leo kijiko. Matin kabisa, yes. Hello ni chumbi mang'eny be ok bere ok bere den. Yes. Koro mano nyaka wami tomato konkase marwa time. Imiye time. Koro iume tiweyo chiek. Kalore ni kuon be watedo kawuono mar mondo mi gidhi maromre sa kik mayo wang'o. Kuon kawuono watedo kuon mane roast. Kalore ni jomoko kono noero mana kuon cha motede mano ma nyaduka, mano jomoko luonge ni kuon tenga. Kawuono watedo kuon mane? Kono watedo kuon wani gidene kiko bel gi oduma. Yes. Ma wanyalo luonge ni en kuon bel. Kuon bel. Nyakora wakiko goduma. Maratari kawuono watedo kuon bel gi rech. To ken rech moro amora en rech mar ngege ma bende osechiel ka e sup mare makare. Odong mana matin kende to waketo rech marwa kacha. Pi kuon be naneno koseikore kacha. To bende bing'eni jomoko ng'isa ni kata jomoko wacho ni kidwa ni pi kuon mari ochieg mapiyo ber kipogo Ramogi wiye. Mari titimo nade? Inyalo puro to be inyalo weya. But aneno ga ni kidwaro ginene to ume. Obro ginene piyo. Obro chiek piyo kiume. Inyalo wacho ni pore, inyalo wacho ni ikete aketa kamano. Akoro piwano aneno ka bende poko ikore makare. Wanyalo ng'iane sauce marwa mar tomato konkase ma bende ise tedo makare. An kawuono wach ni mar tomato konkase ma wuok godo kae. Odhi makare. Koro wadwaro ni kech koro nwakete e freezer. Koro wadwaro ni ice no ginene koreka waket redwa. Yes. To be koro odhi adema nitiere gimoro kendo mangwa mede kose mana kaka isechiele kamano. Wabro medo dania. Wabro medo dania. Ay koro ndimu ano to wabro garnish kode. Wabro rembesha e kode. Awacho pile ni tedo pogore. Inyalo nyisowa dania bende inyalo nyisowa kit kaka ihero ng'ado dania mari. Koro dania no en koro wabro kete bang'e sama watieko cha. Ka wasetedo. Sama koro wagine ne walose cha. Koro wabro tiyo gi dania. Awacho jomoko seche moko ero tedo ni iketo dania mari kacha seche mitedo mari to pogore. Mara to pogore. Pi kuon marwa bende aneno koseikore kanya kora moge jo mana kaka ng'isi watedo kuon bel. Pi neno koseyienyo kanyo maber manyiso ni koro kuon dwa chako dwalore kae. En kuon bel kaachiel kod rech. Mae chiemb migago ma bende itedonwa kawuono. Idwa nyisowa kaka in koro kit tedo kaka itedo. Koro kar kae tedo kuon bende opogore. Kar kae ma koro abro keto mo ka an. Kiseketo mogo mari timiye time to koro ichako tedo. Sama in koro itedo kuon we koro irango ma koro wadwa mana ni kose tore maber to koro wanyalo mede gimoro. Wanyalo keto rejwa cha koro chiek mos. Aneno ka koro odhi maber. Koro rejwa cha emwa kete. To rech no kaka en rech maduong' kamano ikete aketa te kose nitie kaka ipon. Ikete aketa kaka nitie kamano. Jomoko ero ga neno rej ka ni full ngima. Gidwa ni gichamo rech te gichamo nyaka wiye. Kochakore wiye nyaka yue kocha. Te gidwa ni gine kanyo. Kuon mano be kitedo jomoko po nono nyalo penjo ni kuon bel ne titedo yo machalo nade mach. Iketo na keta mach moromo koso timo nang'o? Iketo na ket ni mach mang'eny. Atokoro rosa neno ka kata bedo ni tedo kuon aneno ka mae koro seikore makare. Mano koro waketo rejwa chande. Akawe kaka intiere no kakete kama. Ikete maber. Asokoro waume gi kifuniko neno Onge pi moro amora miole. Pi biro medo bang'e. Lakini for now akore igine ne mach. Kiko bed gi mach mang'eny. Anyakora moge jo mana kaka ineno chiemo dhi ka ikore kaya. Akia kisechudo machiegni, akia kisechako iko appetite mari kalure ni roast tedo kuon kocha mano kuon bel ma bende koro tedo kanyo ng'isa kanyo ni mogo no en mogo mar bel, oliw bel kaachiel kod muogo tirege makare. Kapo nono ni nitiere kod bel mari, nitiere kod oduma mari, inyalo dhi kacha ti ilose makare, ti dhi rego tichamo kuon. Jomoko luonge ni kuon ma chocolate, jomoko luonge ni kuon ma brown. Into iluonge yo machalo. Hanabo luonge ni kuon ma brown. Kuon ma brown.
To koro ber mane ma ng'ato nyalo yudo del kochamo kuon ma brown kalure ni in iwacho ni ero tedo chiemo nyaluo kinde duto. Teko. Yudo teko moro ma kikompea gi moko go. To bende wacho ga ni kuon bel ni kitedo to nego be ni jinyo lweti. Kose ena kare lure kod kaka ing'eyo tedo kuon. Mar tedo kuon opogre but ma kendo ibro mana kaka iwache no ibro tiyo gi ginene mang'eny nikech makruok no onyalo makore motang'. To koro nyalo nyiso ni nyaka ni ng'ad bura ni in koro ida bedo jatedi. Isetedo kuom thuolo mar kata isebedo kitedo kuom thuolo maromo nade? Kata isebedo chef kuom thuolo maromo nade? Chakre 2019. Yeah. Nyaka sani. Mano in ni ng'ada dhi mbele. Nyaka koro ibed jatedo kendo idhi gadhi mbele. Adhi mbele. Rechwano to koro ineno ka dhi nade? Koro kuma chope ni koro twanyalo mede pi. Matiende ni ponono nyanya ka osedonjo iye kose? Miete gichiek kamoro achiel askuri nyalo mede pi mana matin. Kata samoro jomoko prefer keto cream. Mano cream marang'o? Cream, coconut cream. Marwa ni kawuono wadwa keta pi. Marwa ni waketa kamano. Kik wamed those cream. Kalure ni bendi wacho ne en wet fry. Ma koro rejno mar wet fry. Pod wadok waume mondo gigo donje iye makare. Gimajwa mana kani piny. Kuon bende aneno ka dhi mbele yo maber. Kuon makamano bende nyaka ijiny ne badi mogo nyaka donje iye maber. Machieg maber. Koro kopogore kod tedo be nitiere gimachielo ma ponono itimo wa kosetedo ni tijni mar chef ema itimo full time. Ma ponono mi yuto mari mapile ka pile. Tedo ni full time. Yes. Makichiwo gokinyi tintiere kod kari moro idhiye ponono inenori kanye thuolo mar higni 5 kowuok sani. Kuom thuolo mar higni 5 abro mana bete industry ni mar tedo ni lakini maybe pinje maoko ma yudo experience no mar cuisines moko. Yes. Kalure ni ponono chiemo ma jomoko mitede pacho ka kinde mang'eny iseng'eyo tedo te. Most of them koro ayar bada alafu man go mang'egi be adhia goloko kucha. Yes. Ato beni wacho ni ka onego beni wamede pi. Omedo pi matin. Chiemo bende ber king'iyo kinde duto mondo kik wang'. Inene ka koro chalo nade. Majwano bende orome makare. Koro pi onego ole kose podi. Pi wakimedo matin. Ome monde matin. Moro dakika nus dakika waketo pi. Kuonwa bende ok onego bed ni wang'. Kuon kitedo kuon bel moriw goduma iluonge nade ni kuon ochiek. Jomoko seche moko chuoyo lwetgi kuon. Jomoko bende wacho ni jomoko be bilo. Jomoko bende wacho ni kidwa ng'e ni kuon ochiek tikawo kuon tigoye korot. Lwar piny to nyiso ni waro kuon mochiek. Mari tigeyo na. Maro to bro ng'e gi smell. Smell alafu be kaki rango be nyalo ng'e ka oseromo kose en podi. Nyaka Ramogi jo mana kaka ineno. Anapani nyaka sani asechako ik appetite mara kalure ni suya mar rech ma bende wasetedo kae. Mano rech mar ngege. Ngege ma bende ineno kacha ka wang'e lera sipwap wang'e ne lera ahinya. Ema koro waseloso kae mano rech mar wet fry ma bende itedonwa kaka wuono gi kuon bel. Chiemo mamit mar atari kalure ni en chiemo ma kichamo to roteke mag dendi be medore. Koro en kare. Koro wadwa mede pi matin. Nyaka Ramogi jo mana kaka ineno. Chiemo luonga kata to kionge appetite to kaka ineno kaka otede nyisa ni odhi bedo mamit. Pi imeda matin. Mano romo koro. Mana matin ok mang'eny mana matin. Kendo chaki medi iume imiye time. Kuonwa no be awinjo kosechako golo suya moro mamit. Yes. Kawuono ji bopenjore ni yawa wachako mana miyo gi mulo gokinyi. Kuondi kosechiek. In kaka jated ang'eyo ni ponono untiere kod kaka uwero keto chiemo maru makare. In koro ikete nade? Kuondwa ni wabro kete jomoko prefer ga kete foil.
lakini wan wadwa kete ka nikech wadwa molde koro kae mobro kete to wabro ume to obogole shape ni mana kinyalo timo kamano mapiyo piyo. Aneno ka samarwa mano miwo kiji makawuono chiegni rumo, to be ok ber ka watiego ka joneno magwa pok oneno kaka in itedo kuondi kata kaka itedo chiembi te. Ikwongi kete kanyo, aneno ka kata sanno ikwongi ume koda gino mabende jomoko nyalo luonge ni en jwala kata kamano tang'e ni entiere kod nying clean film. Ikwongi kete kanyo mondo iume go. Yes. Tikete maber. Chiemo bende nyaka ited gi chiemo mondisore. Anno ka koro ilose maber. Rejoni to koro kaka wasemede pi onego bed ochiek kuom thuolo maromo nade? Nyaka idire ka pigno chako bedo mathik. Yes. You know? En sawa chako bedo mathik, yes. Kelamba ng'iya ne kalore ni watedo ka wapuonjore nyaka Ramogi ajua. Akia ka in bende kuma intiere nyaka sani suya sasi kaka in bende suya sasa kai. Ka bende makore rech mano mar wet fry. Ma bende itedo nwa kae koda roso kinyi makawuono. Anno ka koro iwacho ni onego bed ni subno koro bedo mathik maber. Yes, obed mathik. Koro nyalo biro ng'iyane. Entie masawa. Kose onego bed ni podi kori mede thuolo moro machiegni malich. Yes. Ato bende koro ang'eyo ni kinde ma bende koro onego bed ni wakoro waikore mar bilo lweti kalore ni an nyaka sani suya kende mosesasa kuma watedo kinyi makawuono ok nyal miyo odhoga yweyo kalure ni nyaka sani. Koro adwa mana bilo lweti, wacho ni pile inyalo bilo lwet ng'ato tiwacho ni ng'ane chata ng'eyo no ng'e tedo makare. Kawuono ine kai mani itedonwa kichiemo mopogore. Tomato confase ema kawuono awuono kai. Agani an bende mineno kawuono ang'eni pod ni nyalo penjo ni tomato confase ni tago. Mano e gima Rose tedo go kai. Mano e gima ponono miyo chiemo motedo opogore gi moko. Tomato confase no emonyisa ni loso sup kacha sup bedo mopoto. Ok ni kinde ma koro isetedo tineno ka kitungu ni bathe, nyanya ni bathe, gik moko mitiedo go pibe ni bathe. Kata kamano mana kaka iseneno an arufu mar rech sani koro sasa kai. Awinjo ka arufu no be koro sasa ahinya. Ma koro oseikore. Nyaka Ramogi ajua dongo neno mamit ahinya. Ma en rech. To ok en rech moro amora, ma en ngege. Ma bende koro tednwa kae. Otedo kod tomato confase ma bende anyisi ni kawuono awuok godo ka. Kinene kae en rech wet fry. Okuongo olose makare, ochiele mo makare kae to koka olose e soup maber. Ang'eni kila ng'ato nitiere kod style mare mar toko. San be wan gi shape mar rech wan. Yes. Koro wadwa kete gi shape neno. Mikete to onego bed ni kete mar mondo mi kik owuore. Yes. Koro emomiyo atiyo gariyogi. Ma support malo, ma support piny mondo kete shape mar bed maber. Yes. Ati dongo neno mamit. An apani koro kumochope ni an adong ne mana bilo. Ikete makare. Anno ka ok dingi kata ni wamede pi kalone ni gigo duto mabende watedo godo makore maber. Mano koro wakete nyanya wa modong kanyo. Modong ng'at moro be nyalo kwayo extra. Nyaka Ramogi ajua an koro kit suya mabende koro nega kae ok nyal miyo aywe. Mana kaka ineno ma koro en rech marwa. Ngege ma bende koro oselos makare kendo koro oler kabisa. Ma en kichiemo makata kokelni kata kionge kata appetite to rech mondi kako kete kako toke mondi ema kung luongi kumora amora ma intie mar mondo mi ibile. Mana kaka ineno kae ang'isi ni kawuono watedo chiemo kinyi mwasetedo kachiel kod chiemo migago. Onyalo bedo chiemo migago, onyalo bedo chiemo makata ichamo gotieno. Kata kamano eno ka koro oseikore makare makoro akiani kisetoke kamano ang'eni un kaka jotedo ponono nitiere kaka uduso iye matin. Yes, koro kae kuma dania wadonje. Yes. Dania wa koro donjo kata. Dania koro donjo kanye yo machalo nade mana mapiyo piyo samaro neno ka chiegni rumo sa kik ng'adwa. Dania go ipodo gi mana kamano kose nitiere kaka ing'ado gi. Ipodo gi apoda.
iketo gi aketa kamano kaka gintie, no? Igolo kete go. Tigolo gi bende maber. Maber. Mano dania koro iwacho ni iluongo godo ni dressing kose top dressing. Garnish. En garnishing. Remember ni dania go ni luoko. Iseluoko yes. Dania makare. Yes. Ae ndim bende iketo. To koro iwacho ni en garnishing. To koro konyo gango. Mana garnishing no. To be ipore. Koro ibro garnish, yes, to ibro pore. Malo, yes. Koro ndim bende. That extra taste. Iseluoko maber. Yes. Koro ingada wedges. Matindo tindo. Yes. Mana kamane kakiero ngade kose ji nyalo ngade ka inyalo ngade kamano pod inyalo ngade round lakini I prefer gani ngade kama iluongo ni wedges igolo kodhi go tigolo nango gi wach yes ka ngato bo chamo to nyalo bedo makech ahinya kech kabisa yes ma en ndim for iluongo ni mar garnishing. Omeda keto chiemo bedo kod sura makare. Yes. Ine makori ng'eyo kaka kichiemo makitedo ne kata ng'ate mesa to ng'ato winjo ka entiere kod appetite kata pok ochako chiemo. Iketo gi aketa malo kamano. Mana malo kamano. Alafu ndimbe wantiere go. Ndimbe. Ipango gi maber. Kito gi aketa maber. Aneno ka koro chiembo oseikore. Nyako Ramogi jong ma kit ngege. Iluongo ni ngege ma bende koro tednwa kaka wuono. Iwacho ni dwa chame koda kuon bela. Sakoro sechopo. Koro iwacho ni kuon bi keto kama kalore ni bende nitiere kaka ong'inre maber. Yes. Entie makare koro. Ena sawa. Nyako Ramogi jong mana kaka inena ng'isi ni kawuono watedo chiemb migago bende. Ma en kuon bel kachiel kod rech. Ageno ni puonjori mar tedo ka chakore kaka ne wachake nyaka sani koro wano kwasepedhe mesa. Tiwacho ni chiemo kosebire mesa to konego be ni ideko. Okue. Kuon be nitiere kaka iganishe kose mano hechi. Yes. Ilose kalore ni kaka jotedo pono nuwero mar duso chiemo ahinya. Ilose. Aneno ka ikuyore idwa chwo. Obe adwa keto ne Nyako Ramogi jong mana kaka ineno ma koro en ngege kod kuon bel ma bende puonjwa ka tedo akoda jatedo mano Rose. Koro akia ni koro abil lweti matin kaluwore ni bende kuon bende wantiere godo ka rech bende agolo matin. Awinjo komit. Komit maratari. To kono ni itedo kanye ng'ato nyalo bedo ni dwa bilo chiemo mamit ni mitedi nyalo yudi kanye? Nyumbani restaurant. Mawan off Oledume Road, Diani Road. Yes. Nyako Ramogi jong mana kaka iseneno asebilo lwet Rose kaka wuono watedo chiemb gokinyi watedo kacha macha ne nduma kachiel kod rabuon ma bende waloso kacha kod juice mar mananas gi mint. Bende wasetedo chiemb migago kanyo mano kuon bel kachiel kod rech ma bende watedo kanyo rech ngege. Nyako Ramogi jong gi kanyo machopo gode giko mar chenro mar tedo gi chiemo nyaka sani iseneno kit rech ma bende abilo kacha dhoga chaya kanyo machopo gode giko mar chenro nyaka kendo romo odiochieng' machielo rite masani nyinga Joyce Odoro adhi mbele kod chamo rech ma nyaka sani aneno ka koro dhoga ok nyal weya ywe. Mit madatari.
Luwa. Na ni asubuhi. Betul. Ada tu. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi enseche mag. Why you do it mamuro nyithindo kaka? Talanta. Tuko full time kimaso. Kitendawili. Kodalunga. Wasase. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge Sigana. Ganwa sigani mamitna. Chogik moko. Kod Tedo. Turuko dwange suka wangi. Locks ponde kata locks pi. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod Ansali Kosgi Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero Ngeso. Kapok piny oru,
Kapoko ya uchiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mane Ramogi TV.